ni gidhi gone kura, to dier bende ne gidhi ma gigone kura. But nitie rallying call moro ma relate gi gimiwachono. E seche ka Karuru ni wacho niya, in tiek mondo idhi. Nyiso ni time wamiyi, tieko to nyaka itimri nade. Itieki, eka mondo itimri nade. Idhiyo. Ne ok giwach ni wuog sani. Mak mana ni wan, to wadwa ni Raymond Omolo wuog sani. Wadwa ni Kianga wuog sani. Joka nyanam. Ok tim kamano. Wabe wakopu ma language. Ray, tiya kopo ni sani obiro chopo mar wuok, tibiro timori nade? Ibiro wuok. Ma kata ok waheri, kata waheri, to nengo be ni kari mar tichno to wamiyo luor kako winjore. Mana kaka joka, Uhuru ne ok ginyiso no wuok sani. Uhuru ne ginyiso ni in wewe maliza ufanye nini. The word maliza no emi underline maduong in bold. Nyiso ni kaniti achiel kuomu moseyudo fees, to nyako timre nade? Obed kanyo. Marre ni wange ni asan manyo yiere omiye lemo nyaka chieng ma jatend piny Kenya Ruto paro ni onengo bed ni gole kanyo. Kata ka oparo mano to nyaka chieng ji dhi e yiero ma 2027 e kamago dhi. Koro kopo ni jatend piny Kenya pok oparo, to wawe paro ne sate ni onengo bed ni Ray wuok kanyo. Waweya oti, to kanitie kamwa pogore kode, to wawach mana kaka joka be wacho ni maliza ufanye nini. Maliza no en 2027. Koro kanyo jokenya biro amua kapod en kanyo kata onge kanyo. Bende biro depend on ng'ama gimiyo telo mar piny Kenya. Erokamano ahinya. Thuolo mar dakika 14 ma bende wadong' godo. Adwaro mar mondo mi watieke gi wach maluoro duond bura mano mar ODM, ahinya kaluwore koda thicho mano mar jagoro margi Wach Sifuna. Jumani no aneno kanyo ka iwacho ni doho mawinjo ywak mago mag duond buche mong'ere gi dho ngere kaka Political Parties Dispute Tribunal. Bende koro wacho kanyo ni okang' machielo ok gibithi ODM ok winjo nek beni thicho Sifuna gini ma bende gibiro bedo ka giyango. Ang'eno biro bedo kwa winjo mane thuolo manok kata kamano inene machal nade. Wach Sifuna nyaka ang' nolos mane i party. Nikech Political Parties Tribunal samoro ging'iyo mana procedure. Yo mane uluwo ka uthicho oko mane en jagoro maduong' mar chama. Ok gi decide kata ok en dho ngere luongo ni it is not in their mandate mondo gi wachnu ni ng'ama onego bed jagoro mar chama maru kata jatend chama maru, jatend duond bura maru. Un kaka jo chama ema udhi tu wacho ni wan jatend wasani en ng'ane. To kata mana migosi Wach Sifuna mosebedo SG kuom kinde malach. Ka wuok gima nyalo bedo contested duol ma iluongo ni Political Parties Dispute Tribunal en ni bene jo ODM oluwo chikgi mane giketo nikech pend chik nitie mawacho ni kidwa gol Secretary General to ma e gima nyaka tim ma emiluwo bang' mano tidhie ma gino benolu mano kende ma Political Parties Dispute Tribunal biro ng'iye. Lakini kajo chama neno ni Sifuna onengo bed Secretary General kata ok onengo bed mano Political Parties Dispute Tribunal kiarego be ok gibi ng'eyo. Yes. Mana kamano koro dibed ni en fungrok ne Sifuna bang' doho no yie ni buche hibro bede kikwedo bang' ODM thiche oko nikech koro wang'eni ywaruok mondo osebedo ka neno kanyo. Gima nyalo wacho mang'eyo ni the more mwa accept John the better ni Sifuna ok biduogo bedo Secretary General mar ODM. At least not this ODM. Ka en ODM machielo